gi Fair Society ni nitie ywak mosewuok ahinya te counties ichoko osuru maber kendo yudo ka moko kuom gwenge makalu nitiere kod nying makare e kit kaka gichoko osuru kae to bang'e iduogo yudo ka kiduogo ng'iyo chal mar gwenge makaluo to onge gima inya siemo to ng'enyne giwacho ni onge omenda mosechwal e counties koya malo bedo nade ka ere kaka bedo Lidi ingene king'iyo the County Government Act 2012 no yienegi mondo mi gichogi maluongo ni Road Revenue Generation. Kanyi ng'iyo the last of 1 week and yiena mondo our chop watch called park ne Homa Bay County. Nikech nya neno ka gichoko gimoro around 1.5 billion. Giming'e ni chon ne onge no ka ginya choko. In fact kanyo wang'iye in Kenya they appear to be in top 10. Mano puoch gi park. But pesa ni kose choke otiyang'o. Ing'eyo kaka county governments gin gi king'iyo 4th schedule gin gi over 14 devolved functions. To 14 devolved functions gi ka en weche mag agriculture sani koro ing'eni naneno ka neno news kanyo nitiere organizations modhi mwalowa kaka Nyanza mapuonjo jopur. En ang'o kata support mane kony mane moganda yudo kuom county governments nikech mondo mi wabed self reliant e weche mag chiemo kata productivity ndalo mokalo go nabiro ka napuonjo ni gima nyalo miyo jogweng'wa dongre en kauponi waketo pur mar ohala ok pur mar chiemo pogruok nyaka bedie the agribusiness to the production for just consumption nyaka pogruok bedie to ma inyalo tim ka otim gimiluongo ni value addition koro en tich county government ka en agribusiness ginyalo keto center for common facilities usage so common facilities inya tingo ganda ni kata soya bean kaka sani koro wa encourage Nyanza wani opur soya beans idhi kete kanyo tirege tiloso ti blend koro iluongo ni Lydia soya jatelo be magi timore nikech gin paro maler timre nikech jopiny onge yuto maginyalo ng'iewo go mashindegi koro choko omenda ka jo county osechoko to wa expect wagombo kaka dwach jopiny ni oningo bed ni mano miyo CFA sani koro we have embarked mondo mu appoint jopiny to watiyo gi county governments, national government and also other institutions mondo mi ging'era tich gi ni kusechoko osuru cha to oningo bed ni oduogo kuomu e yore mag dongruok kaka sani ji puro mana kelo ni mfano oningo bed ni miyo gi kothe aito jogi through field extension officers ginyalo follow up kothegi ging'iyo ni kothegi dongore nade to production chalo nade aito be ipuonjo jopiny mondo mi otim value addition for export koro wan kaka lony mwan godo koro wan watudoge kuonde ma ginyalo tere gige gi godo ka gisekelo gima dongere luongo ni value addition ka en njugu inyalo rege mondo mi wawe golo kaka sani pod wagolo njugu oko e Kenya ka